Nyakor mga jongo kini majaber machin tarika pagadek dwe mara uchiel higa mara 2023 harwaki e nonro mar gazet. Nyawarwa Cleophas Oluoch osemiyi weche manyien isebedo gi ng'eyo nang'o matimore e gweng' mabende intiere. Moko kuomgi bende weche mabende aneno komi pek e gazede mabende antiere godo. Mana ka pile wanono gazet mar The Standard gi mano mar Daily Nation. Wami siso mar mondo mi nyiew gazede maket kod magi. Kinde moko bende waja mi nyaka weche koda kuku margi mabende ok chun mar mondo mi nyiew gazete. Okiny maka wuono ke chieng' tich ariyo antiere ka gi nyawadwa mano Edwin Okoth, jafwambo marwa e TV mar Ramogi. Edwin, amusi ni misawa? Oyawra inya Sharon. Ichio nade? Chio maber. Mbageno ni chio maber. Achio maber, amor mar neni machiegni nonro mar gazet. Erokamano. Okiny maka wuono kwaneno gazede ariyo thor weche chalre makotenre koda report mabende nochiwo odiochieng' manyoro Nyakora Mgajwang'a kod kamiti mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi mabende osebedo kakao pach jopiny kotenre kod paro mar chik mano mar osuru mong'ere kaka finance bill. Kata kamano odiochieng' manyoro ne gichiwo recommendations kata mana proposals mopogore opogore. Edwin, ka nineno report makamano wachaka ne mana gi gazet mano mar The Standard mabende koro thor wach mabende gindiko ka giwacho ni jatend piny Kenya ochiwo gi lwete makoni to kawo gi lwete makonchiel. Diwacho ni kotenre kod paro mar chik mar omenda report mabende kamiti mochung' ne weche mag omenda nochiwo. Mokwongo Sharon, magi gin weche ma liekore alieka ni nyalo bet ni dhi bet e report ma idhi kete e nyim od bura odiochieng' ma kawuono. Omiyo nyaka kwaneno report no ma ochiw e nyim od bura to wadhi ng'eyo ni ang'o gene ma nyabet no chiw gi lwedo mar acham to kawo gi lwedo mar achich nikech ma gin oliek mana matin to gik ma oting'e iye kae pod wadhi neno e report no wuon. Mapek kata maduong' mogik ma wanyabet go gadiere ni osuru mar mijuogo modhi mag nyamburko omede kowuok 8% nyaka 16%. Mano gima osebet ka idwaro tim nikech chik mag VAT onge kama oweyo 8%. No mano gima noketa keta e diere kamoro to koro giso ni oket kuonde ma mwandu moko bende ntiere kuonde mijuoge e mwandu mamoko. Koro nengo mag modhi nyamburko mago to ang'e ni dhi medore. Aneno ka kanyo bende oliek moko kuom osuru kaka man idwa juogi jogo matiyo mondo gergo ute manego gine piny 3%. Kanya mana winjo ka ji lose nikech osuru mabedi dwa juogo jopiny mara mondo mi oger negi udi manego gi yot en kwana 3%. En mana ni naneno ka odwoke piny nyaka kwana 1.5. Edwin, yien ayie nikech mae thor wach mabiro bedo kwa lose. Kapok walose thor wach makamano bende nitiere weche mopogore opogore mana kwa nyalo ng'iyo maluka mago moko kuom weche mabende biro bedo kwa ng'iyo gazet mano mar The Standard. Lupita nochopo nitiere nyasi moro mabende natimore mano biro bedo kwa nyiso Nyakora Mgajwang'a ite mar adek. Nitiere law moro mabende norwako ahinya nitiere ga jomoko manyaka sok wange ahinya jok mohero kwedo ji kaluwore gi kaka samoro ringre mare chal bed no dhero bed no chwe bed no rendere. Nitiere law moro mabende Lupita norwako kanyo mar mondo bi koro ji olosewa. Kotenre gi mano nitiere Prime Minister machon mano mar piny Italy mabende ong'ere kaka Berlusconi koso nyingine samona ng'wedul Berlusconi no ng'elo rengo ka ntiere gi jahigi ka ntiere gi higni 86. Kopogre gi mano weche mag tuke bende ntiere jatugo marahuma e pacho ka mong'ere kaka Angela Okutoi mabende notimo tuke maber mago mag tennis mane okombe mong'ere kaka Bill Jean Cup. Piny ka bende nwaneno kanyo jatend piny mano mar Uganda mano Yoweri Museveni bende gisani koro thieth kata mna ngima mare kotenre kod thieth mare ok ni maber kaluwore ni nyalo paro kata mna chieng' Jumapil mokalo noyango ni entiere kod midhusi mano mar corona. Nyaka gisani Prime Minister mano mar pinya mano mar Tanzania mano mar Uganda mabende gisani koro tiyo e loe mago to tewa biro bedo kwa ng'iyo. Edwin, wach machielo mabende biro bedo kwa ng'iyo kotenre kod weche mag ohala nitiere nonro mabende notima mabende koro yango oganda mapacho kaendi mabende osetho namba mabende nanigi shares oweyo kwan mag shares madirom siling bilion 29 e farms mopogore opogore. Akeni ma nyiso nang'o Edwin? Mano nyiso ni jogo mano ndiki kaka next of kin ema dhi yudo. Nikech aparoga ni ka ng'ato tho ponono ni an kaka Sharon an gi shares ta tho anyuola mara manego bed ni yudo wega mano mag shares market kod mag nyaka gibed transfer to jogo mana indiko kaka
next of kin, nyalo bedo jaode, nyalo bedo nyathine. Onge seche minya kao shares ko kipogo ni to kapo ni ionge to ng'ama bro bedo gi shares go. Miyo ma temo mana nyiso ni magi shares makoro dwaro mondo chwal kata mondo be transferred ne jogo mano wene gi jomo olalo ngimagi. Aparo ni wach makamano bende en wach mabende bro bedo kwa luo. Kata kamano thor wach ni kanya kwa Mgejwang kaluwore kod proposals mabende committee mochung' weche mag omenda nochiwo odiochieng' manyoro. Ang'e ni wach makama ibro bedo kipedhe od bura odiochieng' makawuono. Gima omako dhoga en wach osuru mano mar money. Nageno ni ma bende dhi duok piny. Nen kwana tamala paga uchiel neno proposed to ni upode mana kwana tamala paga uchiel. Manyiso ni onge lokruok mabende otim. Ngima dhi medo bedo matek mbele ka Edwin. Gima dhi medo bedo matek nikech sani en atamala boro emochulo e VAT mar nengo modhi nyamburko to ne giwacho ni dwa kete apaga uchiel tere magiketo kaluwore kod nonro ma kata report mar The Standard no. Tiende ni nengo mag modhi nyamburko dhi medore kendo mano kosemedore to mwandu duto kendo nyaka koro luwe nikech modhi mag nyamburko wasewacho nyadi ng'eny ni kisemedo nengo mag modhi mag nyamburko ti ketho nengo mag wuoth, nengo mag loso mwandu, nengo mag teko sitima to gi gik mang'eny maluwe. Mane elwedo miwacho ni okawgo kore ko miwa ong'adnwa atamalo 3 mane dhi gole house levy ma oluwe piny kanyo no. Kata muna kopogore gi mano bende content creators mago joma mabende to wachi ni nitiere yor lony manyasani mabende osibedo kata mbui mopogore mar gino dwok piny kabu kuona tamala paga beach nyaka kuona tamalo a beach withholding tax kembe mabende tugo tuk punda kata muna mabende mago timo betting nitiere kanyo kuona tamalo 20 odhi nyaka kuona tamala paga 2.5 mopogore insurance bendane no mana ken mana macha income tax ne jogo eko mabende yudo salary mano sara madirom siling 1,500 nyaka 1,800 bennan no kodwok ne gi piny kawuok na tamalo 35 nyaka kwanta tamalo 27. Mobile transfers kapod nitiere wach Edwin kwana tamalo 15 nyaka kwana tamalo 12 aparo nan kwana tamalo 12 ni pod ng'eny to kata kamano owe mana kama ne nitiere nikech kata sani mane mowachulo. Gima anya paro matin Sharon en ni insurance 16% ne onge. En gima nyien mangiso ni sani koro ka in gi nyamburko mar $1 million to nyamburko ma kamano yudo masira ma koro dwa chuli go kendo to ok dhi chuli $1 million nikech piny owacho dhi kawo 160,000 ma en 16% VAT. Mano kendo en gima ji oseyuak ne ni nyalo duoko siso mar kawo okumba mag nyamburko kata mag weche mopogore nyalo dok chien nikech king'e ni value mar kata gima aketo ne okumba ne dhi dok chien kata mala paga uchiel nitie jomok dhi bet gi siso mar timo kamano. Ang'eni paro kata mna motendre report makama odiochieng' makawuono nyakwar Mgejwang ibiro bed ka ipedho e nyim od bura maduong' ma pacho kae bende winje ni gibende gibiro bedo ka gilose ang'o nikech odiochieng' makawuono ing'eni chik mar mondo mi obed chik nyaka okal okenge mopogore odiochieng' makawuono ibiro ter bill makamano e second reading e od bura bende warito winjo kweth mano ma pingo piny Kenya mano kweth mar Azimio gibro bedo ka giwacho ang'o nikech ne giwacho ni ka jo od bura okadho chik motenre kod ma gibro bedo ka gidhi e ng'anyo en mana ni ka koro noseduok piny housing levy ka wuok kona tamalo 3 nyaka kona tamalo 1.5 bende en wach mabende nyalo kelo fuong'ruok kok mano wadhi ne nyime ite gazet mar 6 bende Dennis Itumbi mano nomini mano mar jalup jatend migao mabende ang'eni wach mag jalup jatend migepe pod nitiere doho nyaka gi sani bende koro ochiero wach mar lo mano mar Waraka mabende oseyo mane en jatend migao mano ipacho ka Fred Matiang'i ka bende osegi nyiewo lobno e nengo mar siling mano bilion 1.5 lo mabende owacho ni ne owinjore mar mondo mi ogere sikunde mopogore wacho ni nek ben ni ochiwne school mano mar drive-in primary kanyakla kod mano mar Waraka high school en nyaka gi sani aparo ni kes makama nitiere gi twist manyien sani Itumbi ni odonjo ne jotelo mopogore odonjo ne duol mano mochung' ne lo e pacho ka mano National Land Commission odonjo ne Senate clerk
mapacho kaendi. Bende odonjo ne jatend migao mochung' ne weche mag somo gi sani Ezekiel Machogu, Treasury odonjo ne skul mar Ruaraka High School, Attorney General mano Justin Buturi, ka bende wacho ni jogi otamore chiwo ne neno kata mana oboke manyiso kaka Matiang'i noyudo lobni kendo manyiso kaka nego gimomiyo ni kik odonjo ne Matiang'i e kes kata mana bura maket kod ma. Ok ang'e ni to ang'o mochiero bura ni nikech higa mar 2020 jang'ad bura Douglas Ogoti nowito oko kwayo mar Itumbi kane Itumbi temo chwalo bura machalo kamano. Koro ochiewo sani to be par ni jogo makoro sani ni apise ma odonjo negi go opogore. Kane bedo ni nokoyudo gik manodwaro mondo ochwal go burano higa mar 2020 to gi sani jogo opogore. Koro wang'e ni burano dhi chomo kor mane, to kata kamano nikech koro en gima ochomo nyim doho, wabiro rito winjo ni to odhi nade. Nikech oneno ka otero bura makama e nyim doho emane nyim Justice Hedwig Dogmudi ma bende gi sani koro ing'ade. En mana ni Itumbi bende wacho ni e kind chieng' tarik mano mar dwe mar 2 dwe mar 3 mano mar higa ni nitiere barupe ma bende nondiko mar mondo miye information, miye weche motenre kod nyiepo mano mar lo mar Ruaraka ma bende liekre ni en mar Matiang'i. Kata kamano nyaka sani pok ochiwne wach makama ni e doho. Warito neno po nono ni doho biro bedo ka thiche okang' machielo kata oyo. Kopogore gi mano, wach maluoro jatend piny mano mar Uganda Yoweri Museveni. Gisani Yoweri Museveni mano nitiere ite mar 7. Yoweri Museveni ni tuo Edwin to me okang' mokwongo ma bende koro jatend piny ma Uganda lando e lela bang' thuolo mar higni madiroma 36 ma osekalo. Ing'e ni admitting in public nyiso kata mana oganda e lela kata mana yanga ni otuo ken ginero mayot. Gisani owacho ni otuo kendo wanyalo paro ka noland ni entiere kod midhusi mano mar corona nomiyo kata ochopo e nyasi mano mar thuondi mane piny mar Uganda. Nyaka sani nitiere Prime Minister mar Uganda mong'ere kaka Robina Nabanja. Ene makoro chal ka gimene telo sani. Museveni koro yweyo matin. Museveni kata kamano mana kaka iwacho ni mae okang' mokwongo kuom higni 36 ma oyie kata ma oland ni ok owinj maber. Omiyo apani en gima okawo thoth jogo ma e piny mar Uganda gi buok. Ineno kanyo ni ji osebet katero maua dho dala ne ka gigo nego mos to ote manogol kowuok kuom Museveni no bende noting'o gik mang'eny. Moko nowacho ni jomoko koro mor notuo to kata kamano Uganda pod dhi mbele. Kendo no iyo wang' kamoro kanyo maneno kowacho ni koko mag gweno ok nego denga. Omiyo en wote moting'o weche mang'eny. Ok en na wach mani atuo kamano to apano temo wacho ni nitie jomoko here to kata kamano Uganda pod bodhi nyime, telo pod bodhi nyime mana kaka ochan. Tingeni COVID-19 ni akeka kano mako Museveni nikech kinde ka kinde kata mnakine no ka Museveni tuak kata mana gi jofwambo. Ponono ni dhi dadhoge kacha Museveni bedo kumintiere no Edwin kata kumantiere ni chiegni. Eno bedo kaka jatend piny kanyo jofwambo bedo mana toke tie yen kucho bedo mabor distance. To kinde ka kinde bende wajane nega gi abugo rombe. Koro akiani COVID ni no yude kanye kata wanyaka gisani koro ka oyweyo entiere dalane mano mantiere na Kasero mane boma ma Kampala ka bende podi medo chiwne thieth. Kopogore gi mano Edwin bende wang'e ni weche motenre kod mbolea e pacho kaendi. It Gazette mar 10 wacho ni kwan mag mbolea ma bende osekawo e pacho kaendi mane kinde thuolo mar higani en kwan mar gunde mohew 3 million. To wachore ni gwenge mag North Rift ema bende mbolea makamane kawe. Bang'e ni North Rift bende japitha ahinya. En mana ni gwenge mag Nyanza nagombo neno ni ginto gin namba di. Naneno kanyo kaunti ma Uasin Gishu otelo gi kwan mag gunde mag fertilizer kata mbolea mosekaw mano gunde 4,266 kilwe gi kaunti mano ma Trans Nzoia ma bende jopur osekaw mbolea madirom 2,497. Kaunti ma Nakuru biro rang'iny mar namba 3. Jopur osekaw gunde mago mag mbolea madirom 213,242. Kwan ni bende yango Sharon ni magi tiende ni ka osegol mbolea gunde 3 million. Kwan mag jopur ma osendiki gin jopur 5 million. Koro kang'e ni
jopur milion 2 nokowuok oko koso nokoyudo nikech nyaka indikri kikawo mbolea donge kata ne be ni pogo mana kuni achiel nyiso ni jopur milion 2 pok onenore kamoro koro ok wang'e ni kwan gi bedo ni jopur mondik mang'eny mamoko gin jopur odak Nairobi ka to gin jopur ok wang'eyo kata kamano to bedo ni osepog mbolea machalo kama koro en geno ni ka ji opitho gi mbolea to cham dhi wuok maber kendo ngaji mosebet ka chandowa higa ka higa ok dhi neno ahinya. Naneno gwenge mag Imbo mar piny Kenya, kaunti ma Kakamega bende aneno ka kwan mag gunde madirom 63,161 161 bende nokaw. Koro ka in yudo thuolo wan isom nonro maket kod nonro ma bende notim kod aduola mong'ere kaka Kenya National Trading Corporation. Wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka bende saa ringo mapiyo piyo. Bende wadhi e gazeti machielo Edwin donge nikech weche motenore kod ohala, weche motenore kod tuke Nyakwar Mgajwang' wan isom, weche mabende nami kotenore kod weche matimore e piny tuke Nyakwar Mgajwang' wan isom, weche mabende nami kotenore kod weche matimore e pinje maoko. Is gazeti ma 28 bende mane en Prime Minister machon mano mar piny Italy mong'ere kaka Silvio Berlusconi bende koro nong'ielo rengo ka entiere kod higni 86. Kisomo sigand Silvio ni en jal ma bende nodonjne kod weche mag mibadhi, weche mag bembo, sex scandals, weche mana timbe majendeke. Koro nong'ielo rengo kanya, aneno ka sigande bende ochiw kanya yo malong'o. Nonyuole higa mar 1936 bende koro notho kentiere gi higni 86. Kopogore gi mano Edwin mapiyo piyo waringe gazeti machielo Daily Nation tiere gi thor weche mopogore opogore. Nyakwar Mgajwang' wan wamule ni mana mago ma bende nok wamulo e gazeti ma The Standard. Wang'e ne thor wach ma bende gichiwo en kotenore koda osuru ma bende kamiti mochung' ne weche mag omende pachoka bende koro nochiwo report mar kaluwore kod paro ma bende gisebedo ka gikawo kaluwore kod paro mar chik mar osuru. Wach ma kamano asenyisi ni odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kipedho e nyim od bura maduong' ma pachoka endi mar mondo mi otimne second reading. Okang' ma kamano bende obiro bedo kwaluoni. Kopogore gi mano nitiere achije moko Nyakwar Mgajwang' ma bende nondhiyo nyar Shiko Mwiruri. Shiko Mwiruri en jafwambo to nyare ni nobedo abducted. Neno kaka tinde ngima bende nyalo bedo ni ridore. Koro nitiere jok ma timbe gi richo mosebedo ka manyo mana yore Edwin ma ginyalo ndhiyo godo ng'ato to gikwayi pesa. Obila nomakoge. En tich ma osebet ka timore gi jogo ma were ni bet gin gi riek matin nikech gimanyo yore mopogore opogore machuok mag yudo omenda koa kuom jogo moko ng'eyo. Sani isewinjo message moro mar itumie kwa hii namba inyang' nyisi ni nyathini tuo ior pesa sechego te kaka ioro te kaka odhi inyalo nyisi ni skul olor gigo biro mang'eny to jogi orna calculator japuonj mae namba japuonj orne transport kene nyathi skul do gioro inyalo piyo piyo nikech gitemo namba mora mora tapani okang' manokaw mar temo ndiko nembni mag simu cha napano nego be nitieko gini to kapar ka en gima dhi rimo machiegni to moko bende nyalo kawo nyathi ting'isi ni koro wamako nyathini or pesa maromo kama. Apani ma en okang' monego opaki kendo obila otimo maber. En poch gi pak nikech ka nagisemako kata nagisendhiyo nyathi Shiko Mwiruri ni nyinge Eric Anjiri. Omenda ma gidwaro en siling milion 1. Ng'ato kana milion 1 kanyo madam na miyo ng'ato ne dhi mako nyathina mondo mi. Nano ka gilwaro omenda no nyaka siling 500. Koro ngene na gichate simu giorore ote machuok wayudi kanyo matim nang'o. Kata kamano obila noluwo wach makama emomeni neno kod gidhongere ni how smart detectives work led to rescue of abductees and arrest of kidnappers. Wach makamano ni bedi kisomo. Kopogore gi mano bende weche motenore kod ohala nitiere kambi moro ma osebedo kalo uso poda mano mar nyithindo. Kambi no en mar piny Amerika mong'ere kaka Johnson & Johnson. En geno mara ni Edwin osebedo kineno kata na powder makamagi mano kata ni dukni madongo. Koro wacho ni powder makamane gin toxic nyalo bedo ni giting'o kwiri ma ok ber gi nyithindo. Tingini gimalit nani pote makamagi iuse pachoka kendo ji oherogi kendo nengo gi niga malo malich. Ana wuon kata mna poda gi benda senyiew ne kata mna ng'ato ingene bende samoro kinyal ga ng'eyo nyaka koro land weche maket kod magi nikech iwacho niya e pinje kaka mago duonde pinje mantiere bwo European Union piny India gin gisethicho oko kendo gidwa ni poda makamagi use pinygi. Piny Kenya to podwa uso poda maket kod ma en mana geno mara ni duonde mowinjore samoro nyalo timo nonro mar fuono matut.
Wechego bende apani dhi wuok ayanga e nyim doho nikech bedo ni nitiere moko kuom gik ma ok onego bed ei podano manyalo hinyo ngima dhano to pod gintiere nyaka sani. Inyalo timnegi nonro matut mondo ng'e ni to kaka pinje manogologi kaka India kata European Union to nogologi nang'o, to kane pok gigologi to hinyruok mane gikelo. Omiyo en okang' maber mar japiny mowuok mondo dhi ochwal bura machalo kamano nikech koro dhi yawo wang' jopiny kendo wabiro ng'eyo adiera ni to nyalo bet ni wasebet ka watiyo gi mwandu ma ok owinjore ni watigo e thurka ka kuonde mamoko to ok oyienegi kata tiyo. To ma ok en mwandu kende, wan gi mbolea mang'eny ma iuso e gwenge, wan gi gik ma iuso ne ji ni nyalo dogo iolo e puothe, ok adwa luongo nyingi to gintiere. Kata mna modhi mamoko bende osegolwa ni nigi kwiri, bang'e waneno kata mna ka kinde chak ilando ni giber nyalo tiyo godo. Warito neno nikech Afrika kae. Itoni pinje mag Afrika kae mikele gige ma bende kata mna gik moko long'o genge madhano. Afrika ka kichopo higni 30 tin ng'ama onego bed ni paka ahinya, onego mi kata medon. Nikech moko kuom rang'iny mag mwandu bende itiyo godo mana e pinje mag Afrika. Kok kamano, wach ma kamano nagenodo kata mna Johnson & Johnson, kambi mar Johnson & Johnson nodonjnegi kod achiel kuom duonde makedo ne ratiro mag oganda e pacho ka mong'ere kaka the African Center for Corrective and Preventive Action. Koro warito neno ni wach makama biro bedo kadhi kanyo. Wach machielo bende nitiere pogruok mano e obila. Koro ogai mar obila kata na Inspector General Japhet Koome wacho ma to bende wang'e ni duol mochung' ne ndiko obila e pacho ka National Police Service wacho ma okang' makama ne biro bang' Japhet Koome ni noidho ngas moko kuom obila e pacho ka madirom 500 gi 14. Duol mochung' ne obila National Police Service Commission wacho ni mar mondo mi oidh police ngas nyaka kadhe yierge. Koro National Police Service Commission wacho ni okang' mar idho police go is null and void. Wach ma kamano nitiere ywaruok. Koro en ywaruok ma otenore kod chik oyango maber gima onego bed ni Koome timo to gi gima National Police Service timo. Omiyo ma en gima ok ang'eno dhi chomo kanyo nikech neno ka Koome oidho ngas apisas moko to National Police Service otamore to National Police Service akoro ndiko ni mondo ji ochwal kwayo mar mondo med gi ngas to Koome onyiso ni kik utem kata chwalo kwayo mar ng'enya ka beni wang'eyo ni tijo gai mar obila en ang'o to tij duol mochung' ne ndiko obila en ang'o nikech duol mar National Police Service ahinya nyaka luwore kata mana pen chike ma pacho kaendi gin manego bende giidho ng'ato ngas gin manego bende gindiko kata mana obila ero koro Japhet Koome okawo ting' makamano mane ywaruok ma bende osebedo ka nido thuolo wane ng'ie it gazet mar 12 adwani wadhi it gazet mar 6 nitiere ywaruok e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gi jotend migepe mano Musalia Mudavadi to ywaruok ni kaluwore kod wuodhe ma bende Mudavadi osebedo katimo. Gachagua naloso gi jofwambo chieng' tich abich mar juma mokalo. Nitiere achiel kuom jofwambo ma bende nopenje penjo moro to duoko ni en ochung' ne dongruok, ok ochung' ne timo wuodhe dhi e nyasi mopogore mok kel geno kata mana okel yuto ne oganda ma pacho kaendi. Koro sani nitiere jood bura mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya ma bende koro nodok ne Mudavadi giseo Gachagua ni owere gi Mudavadi mos. Mudavadi diri kata mana ka Gachagua wacho ni nyasi mopogore ma bende osebedo kodhi machiegni ni no anene kinde ma bende jatend piny manyien mano mar Nigeria Tinubu ne chamo muma e piny Nigeria. Ma en mana maleng' nikech apani nitiere ywaruok mosebet ka wuok e iye ma koro magi gisechako minjo gi oko nikech jalup jatend piny Kenya wacho ni en ok odich gi dhi e wuodhe madhi e pinje maoko ma okel dongruok. En tiende ni Mudavadi dhi e wuodhe ma okel dongruok kendo wacho ni en ok odich gi dhi kuonde ma ji chame muma. En wuoth monyalo mana dhi en mana makelo nwa dongruok kaka piny Kenya. Omiyo mae en ywaruok maling'ling kendo en iluongo ni power struggle nikech bedo ni jogo mane dhi e nyasi mar Nigeria chano onego bed ni jatend piny Kenya madhi to kok odhi to jalupne monego bed ni dhi to koro jalupne nok odhi en odhi e Nyeri iyude kedo kod kuong moko opuodhi emosebet koyware go e masawa ma Kenya ka. Dog no miye ting' makamano mar tieko kata mana chudhe e sekta kata mana mag kahawa neno ni kuong ma bende ji osebedo ka madha sasa duok piny.
to wabro ng'eyo matut nikech gigi ni kore ka Kenya kwanza nigi dweche 9 10 pok girwako higa podi koro wabro ng'eyo ni to ang'o mamienjo mbele kanya ahinya to kind jotelo ariyogi nikech king'iyo apisegi ariyogo gin e bwo apis mar jatend piny to bedo ni nitiere kaka gisechako witore wach kaka giwitono wageno mana winjo ni to gibro chopo kanye nikech mano en ranyisi ni samoro gik moko ok dhi maber ahinya e apis maduong'. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano, Iti Gazet mar 8 biro bedo kwadhi mapiyo piyo kotenore kod Shakahola. Wach Shakahola ni ng'ato nosewacho ni pile ka pile ilando no odiochieng' kawuono oyud joma barom kama. Odiochieng' manyoro Edwin ni neno kanyo ka Nancy Onyancha mano komishona e gwenge mag Dhuadh Nam Chumbi nochako lando ni ji 10 nochako kony moyude bugo. En mana ni nitiere moko kuomgi ma bende iwacho ni nomaki oter e jela. Koro e jela ka ok gidwa chiemo mag oganda madiroma 65 naneno kanyo kano chopgi e nyim doho mado Mashanzu. Wachore ni kata bede ni noseresgi e bungu ma Shakahola. Jogi para ni odagi chiemo. Dongi negi tuyo mar mondo mi girom gi Yesu. Koro bende likore ni sani bende gidagi chiemo. Koro nokwa doho mano mar Shanzu mar mondo mi one ni ochungi gi chiemo. Edwin en wach mane makoro tek malich kama. Okoyot nikech bedo no resgi gin jok mane dhi marach. Momigi thieth mondo eka koro gibed kata gi teko mar tamore chiemo to pod giwacho ni gino gidwa chiemo chakre naneno ka ondik kanyo ni chakre tarik 6 nyaka tarik 11 dwe mar 6 ni ne gitamore chiemo ka giwacho ni gin gidwa tho mondo gidhi girom gi ng'ama nochwegi kata jachwech margi Nyasaye. Gin ji 65 to iwacho ni onego koro tergi mane e od twech to kapar ka bedo ni gin e od twech bro miyo ginyalo chiemo. Ok ang'e ni to ang'o mibro timnegi e od twech ma ok nyal timnegi kama gintie ni mondo gichak chiemo. Ma en gima odonjo e wigi. Koro mondo gol en mana mondo kuongo gol paro ma kamane wigi eka jogi bro dhi mbele gi ngimagi. Ng'eyo odiochieng' manyoro notergi e nyim doho mano Mashanzu kama bende naneno kanyo ka senior principal magistrate mong'ere kaka John Omido koro bro chunogi mar mondo mi odonjnegi kod attempted suicide nikech magi jok matemo kawo ngimagi. Itemo res jomoko sani bende itemo kata mana mar mondo migi chiemo tineno ka koro 65 kuomgi doneno kata mana tipo maggi doneno kata mana kaka gintiere mane tipo ma bende nitiere keni en din mane ma ng'ato koro nyalo soyo mano koro iso chal ka gimiso kwiri wi nikech mano koro wach moro matek. Koro en mana geno marwa ni bro joge paro ni nego bed ni imiyo gi johocho Edwin omigi johocho mar mondo mi ochiwne gi paro malew gimomiyo ni ngima ber gimomiyo ni Yesu ok yuda kamano. To onego be ong'isgi ni onego tergi kama Mackenzie nodak mondo gine ni Mackenzie ne nigi time table mar chiemo. No donge mar chiemo nyaka pi bende nokunye negi pi dago moro kanyo. Apa ni mago gin gik ma onego tergi kama Mackenzie nitie gine ni Mackenzie be chiemo. To Mackenzie cha be chiemo Mackenzie no to pok wawinjo wach ne en to chal ka chiemo maber kendo king'iyo wang'e to en ng'ama chiemo maber. Eya, wana wacho matek. Koko kamano en mana gino marwa weche maket kod mago ogin weche mamulo dho chuny. En mana gino marwa ne gibiro bedo ka giyudo warruok makende. Kopogore gi mano watiekane Iti Gazet mar 17 aneno nitiere machinglo moro kanyo. To machinglo no aneno ka nitiere jal ma oting'o ndope mag osuru taxes odhi godo. Nitiere MCA moro ma en opiago pala moro ichiegni no machinglo no nyakwarom ga jwang' watemo manyo nigo mar mondo mi yude yamo. To nitiere dhiang' moro to dhiang' no oting'o olang' moro mondik ni taxpayers. Dhiang' onyiedhi nena mana ndao marito mar mondo mi onyiedhe. To MCA moro cha be piago pala dwa nego dhiang' ni. En oneno ka koro chak osegol te koro odong' mana ring'o. En koro odwa mana dhi ng'ado ring'o koro nikech chak onge osenyiedhe te to be ring'o modhi ng'ado dakane nikech aparo ni mago choke modwa dhiang' odhero ma koro odong' mana choke. Ok ang'e ni eto dhi yudo ang'o to mano apani be ng'isi ranyisi mar dwaro mar MCAs mondo medgi osara. Tiende ni ka MCAs odhiro mondo medgi osara to wan jachul osuru mosenyiedhi ma koro dong' choke ni ema pod bochunwa ni mondo wagol omenda ma itimo nade ma ichulo go MCAs. Tineno kata mna jating'o osuru moro chwa aneno ka chal ka gima oting'o chak nikech aneno ka moko pukore koro dibed ni chagno ranyisi mag osuru mago aparo ni Edwin temo ler maber dhiang' osenyiedhi
osenyiedhi madhiang' koro dende bende onge kata mana ring'o. Ndopegi oting'o osuru ma oting'o VAT, ka oting'o pay, ka oting'o excise duty, ka oting'o import levy, oting'o nawinjo ka ndalo moko ng'ato wacho ni ikawo pay as you earn makawo nyaka earn as you pay. Koro ionge gimoro amora. Chal weche tek e pacho kaendi. Kok mano wach gazet mano ma Daily Nation gi wach mantiere it gazet mogik. Naneno kanyo kambi mar ndeke e pacho kaendi. It gazet mogik mano mar Daily Nation. Naneno ka kambi mar ndeke mano mar Kenya Airways gisane gimanyo investor mano jaket mwandu ma bende biro pump kata mana inject funds mano mar mondo mi okonya kambi mar ndeke mar Kenya Airways ma bende wang'ini kinde mosekalo osebedo ka yudo pek mano mar timo ohala. Mano tiende ni bedo ni piny owacho wang'ni owacho ni ok dhi miyo gi omenda ma isiki jolo gigo higa ka higa. Wang'ni ok gidhi yudo omenda machalo kamano e budget ma idhi som tich ang'wen juma ni. Koro gineno ka gimbe nyaka gigo e kwan mariek mondo gineni to ginyalo chung' kendgi mbele kanyo nade. Odiochieng' manyoro Kenya Airways be nowinjore gi Emirates kane gitimo winjruok manyiso ni koro gibro bedo ka inya kawo tik achiel to itiyogo e kind kembe mag ndeke ariyogo. Mago bende gin moko kuom yore ma samoro Kenya Airways temo mondo gichungo kar tiendgi kata gichung' kendgi nikech omenda ma isiki jolo gigo e higa ka higa ni to koro ok gidhi yudo. Ng'e ni kambi ni be nigi nobet gi lal mar bilion 38 results mane gigolo dwe mar adek higa ni. Omiyo Kenya Airways pod ni kama rach. Bedo gi lal mar bilion 38.3 ok en omenda matin. Ok en omenda matin. Kata mana kineno kwan mag higni ma bende Kenya Airways osebedo ka yudo lal. En higni madirom 10. Osebedo kireso korgi to pod giyudo mana lal. Inene higa mar 2022 Kenya Airways noyudo lal mano mar ohala maromo siling bilion 38.3. Omenda ni kore lach. E kinde mosekalo bende waseneno kata mana ka joriemb ndege mag gi bende nobwogo dhi ng'anye. Bende apani ne gidhi ng'anye kinde thuolo malach ma bende en wach ma nokelo ng'ikruok kata mane wuodhe ma bende Kenya Airways osebedo katimo. Lal magi yudo boko chakore machiegni kambi ni osebet ka yudo lal kuom higni 10 mosekalo. Omiyo wageno mana ni okang' ma gitemo kawo mar yudo jaket mwandu ma biro resogi kapo ni koro piny owacho odhi mbele kod ng'ado omenda mar kojolo ma isiki miyo gi higa ka higa ni biro miyo kambi mar Kenya Airways dhi mbele kod tije. Kech ok en kambi minyalo wewe mondo luar kamano. Bedo gi airline mar piny en gima duong' ahinya. Ok inyal pimo gi pinje moko ma nyaka bed ni tiyo mana gi airlines moko. E Uganda sani biro gin gi airlines gi Tanzania be nyocho chiero margi. Omiyo ka Kenya Airways olwar tapani pinje ma jirani mantiere pinje ma libamba biro bet kod mor ahinya nikech ka waonge airline to koro nyiso ni gin maber. Donge gibedo ka gido ito. Koko mano Edwin bende akende wach mane mano muri gazet mano mar The Daily Nation kapok wadhi gazet machielo. Nikech Daily Nation ka bende aneno ka gintiere gi ite ma iye nitiere moko kuom jopur e kaunti ma Kisumu kata mana japur e kaunti ma Kisumu ma bende koro nowe pidho niang' Nyakoram Gajuang bende gisani aneno kanyo kodonjo e pith mano mar kahawa. Aparo ni pith mar kahawa pok asedene luo landa ahinya. En gima ji temo ringo pur mar niang' nikech samoro pur mar niang' okel nigi omenda maber. Aneno ka okete sigana mar Edwin Abonyo ma osebet ka pidho kahawa kendo en ng'ama koro odonje pur mar kahawa ma ok ong'i kendo pur mar niang' nikech jopur mag niang' seche moko omenda gi leo. Omenda mar pur niang' be seche moko osebet ka dok piny kopim kuom higni mosekalo to ka ji koro fwenyo ni kare puro kahawa bende nigi gimoro. Apani omiyo oganda temo donje puro mar kahawa. To en gima timore Kaluo ahinya. King'iyo gwenge ma Kisumu, kibiro Muhoroni kuonde mipidhe niang'go, jomoko osechako pidho kahawa mondo ginene ni to be inyalo loso omenda. Apani en paro maber. Inyalo poge diere. Ka in gi eka 6 mag niang' tipoge diere, puro niang' koni
ipur kahawa ko. En mana ni kahawa ingene kara mnaka chudhe bendo sebede e sekta makamane mumene kara mnaka jatenda pinya kara mnaka jatenda pinya Rigathi Gachagua bede no ket kanyo mar no ne chudhe makama gugule Edwin anno ken dakika apaga chiel tok sa chiel to kwa kaw matin ntiere wach moro mane bedni wano ne gazet market kod ma bende nwa setang'o kwa Mgejwang wakane yo matin wamudha ne pi waduoga ne gi wach moro kaende kik dhi mabor je kwa Mgejwang. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mata ye chenro ni en Ruth Otieno kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwana. Sasa